ka chopo dwe mar achiel to koro ji nyalo chako. Bende itude kod mibadhi mag chiwo thuolo mag tije ka ok odewo lwasi mag ojende mawuok kuonde gi kuonde. MCAs nitie moyudo thuolo to mago jomoyier. To sani warie badwa. E piny owacho mokalo ne gibedo nominated. Ne gibedo nominated to moko bende obedo odonjo sirkal. To moko nodonjo sirkal nikech ne gi nyalo, ne gidhi interviews ma gikal. An ka ng'ato oyier kod kalo e Public Service Board. Mano koro tija dhi wacho ni ng'ane oyiere nade. Kendo gima ng'eyo tich manyalo kelo hala manyalo miyo joma tindo yud tije en koro gik mwagero mag markets gi, affordable housing, wadwa ni wager suptal manyien, wadwaro ni bende kuonde chieth mang'eny bende walos e yo malong'o. Blue economy be nitie Lwanda Kotieno. Sani gimodong' en keto masinde mowinjore Lwanda Kotieno. Dakteche jande usiko mana ka buogo ng'anyo kinde ka kinde. Lwasi mar chudo ka achiel kod mar tich e kaunti ma Siaya ne lakteche ka achiel kod nurses chalo nade? Isewinje ka wach machal kamano timore. Nyocha kamoro iwinjo ni dakteche dwa gomo. Siaya kamoro achiel ma pok wach no wuoke. Kech wachulogi. To kendo mar ariyo kata chulo msara. Neni counties mang'eny pok ochulo msara kata mar dwe mar 11. Wan wachulo msara mar dwe mar 11 tarik 27 dwe mar 11. Msara mar dwe mar 12 wachulo wigni. Kalore kod weche